totimo kapo ng'ama interact gi ji Faith nyalo kata mana wuo kae ka kori ridori kae to iyudo ka Faith be wuotha kae kata mana bodyguard mang'eny mo wacho ka be onge wuotha kende to ng'ama miyo gi lemo mentino mar ariyo chaki iro ni bedo ni ne entiere ong'ala ma mbele sama ne nek gitimore ahinya mag Gen Z gi mano kawo report kendo simbe donjone mana kaka iwinjo jay wacho no sama tin ma ene mane oketo sirikal tesre bedo ni nokale gika samoro kango neno ka gwinyruok moro dwa beti nikech sirikal tadir mantine okinyal trust okinyal keto geno ni kuom sirikal kendo gimineno giwacho wawacho nekech giwinjo gimbe ging'eyo nyako bila magin godo mane momiyo sama none Galbert Ojwang kae ne giwacho nang'o ogo wiye karombo e korot koro kachi kodhi kela diria ina kanito ji adi mosenegi gobila miwacho ni nego wiye e korot ji adi mosego ntiere Victor samaro ng'at mobilo go kamarach ok te mobila nego gi sechego obila samaro go ng'ato kamarach ma bang' juma achiel to ng'acha bitho koro magi wabiro do jogi mondo wuog oko to madung'ie moloyo ni gin diketo framework kaka inyalo chung nek makamagi to bende obila manotimo gigi nikech ka gikelo report mawethweth to jo Kenya riek biro manyiso gini gini ne mana giri cover up wabiro ng'eyo ni accountability nikech obila manotimo gigi ong'egi gin Kenya ka ok gibi wuoth erokamano ahinya en mbaka ma wanyalo dhi nyime kod goyo ang'eyo ni kata mana